Ni jopiny e ward ma North Uyoma e Rarieda, Siaya County opoyo ahinya jatelo margi mosetemo kelonegi dongruoge maka kod kacha e kor gwenge makono ero. Kagiloso achiel kachiel kod Lolwe TV, jopiny go eko kotelnegi kod Ramogi Odinga. Giwacho ni gimor kod kaka devolution kata locho mar kor gwenge sani miyo gineno dongruoge mabende pok ne gineno e kindego eko mokalo. Moko kuom jotelo mag skul mar primary mano ero Malusi kotelnegi kod japuonj maduong' Mikai Beatrice Adema opuoyo MCA ma North Uyoma mano ero Washington Buka Abonyo kuom kelo dongruoge mathoth ne skul no ero kakoro gikwaye mana mondo miyo losnegi wang' apaya kata ndara madonjo e skul no ero obed makare. Kawanene gi kaka piny osedhi wasego ndam maber. Nyaka nyo wayud devolution ni ne nitie kuonde moko makata ne yore nok kalie to yoro osekale te koro sani. Sana ikarwa ka nitie Wimbaram Road moselosi gi MCA marwa miluongo ni Buka, wadwoko erokamano. Wan gi Lucy Water Project ne okelo pi motwomonwa kunyonwa mwabetie koro sani ji modhe mabende en mana bathwa ka. Yore wan go mang'eny ma jaduong' Buka oseloso. Kiwuok Aram kidhi Kokara nitie yo moloso. Kiwuok Rafiki wa Maendeleo kidhi Masala nitie yo moloso. Mago powo mana manyien ma nodhi e council ni. Koro miyo gik motimogo kora wakono med timo. Malusi ka gik mwaonge go nyocha ywakne ECD nyoyonge ka. Nyocho yiena ni ECD idhi ger. To Lucy ka wan gi rangach to fence onge. To wan gi utensils gi gik mang'eny ka. Adwaro ni mondo offense na school to ECD ni oger. Erokamano ahinya gi nyinga iluonga ni Beatrice Adem, an head teacher mar Lucy Primary School. To adwa gone jatendwa ma MCA marwa erokamano. Lucy kae ok anyal wacho ni wan gi shida mar pi ma jowetewa osewuoye. Pok wabedo kata bed mana ni chieng' rieny marom nade to wach pi no to pok wachandre ne ahinya kaka skunde mamoko. Nikech the borehole mano kunyonwa kanyo is serving the entire community as well as the school, which has really helped us even on the occasion of today. That is the water that we are using today, being a drought area. So right now we have droughts and we are using that water. We are very grateful over that. Now, I know my counterparts have talked about so many things, including the ECD and the rest, but I want to talk about accessibility to the school. Our accessibility is a bit minimized, given that from the main road, the rough road that is connecting the school to the rough road, to the main road is a bit challenging in terms of accessibility when it rains, because of the kind of soil that we have. Sometimes teachers have to go all around the school to access the school, and I'm requesting our area MCA to at least help us so that we get good accessibility into the school, so that during rainy season even our pupils can easily access the school. Sometimes they are forced to wait until the place is a bit dry, so that brings some kind of absenteeism, and now they cannot come to school, and if they have to do, then they have to put on gumboots.